record ywak mago mag jopuonje mag P1 gi jopuonje mamoko ma bende pok ondike tich nyaka gi sani. En gima lit ahinya ni ng'ato tieko skul kaso tieko higa 10 gi wiye kapok ondiki e tich. Kendo gini osebedo ga komako jopuonj mar P1 kuom ndalo mathoth ahinya. Secondary school bende nitiere chandruogni, lakini nitiere gik manyaka wawachi. Mokwongo, we akwongo anyisi jopuonj ma maybe P1 bende mosebedo ka apply to samoro challenge poko giyudo tich na go kata mbaka gi owadwa nikech a clear example ne an gi nyaminwa mane otieko P1 to do budho ka pok ondiki. By the grace of God nicho ndike. Challenge man wayudo achiel en ni no loko namba ne mane o register go TSC. Kore seche mane ioro ne message mondo odhi okaw tich ne oko receive messages nikech namba mane en go manopogore until ne wa realize na wach mar namba ne kano dhi oyaw namba to yudo ka kara ni oro ne messages. Koro nitiere moko situation ok gite. Nitiere situation moro ma anyalo nyiso jogo mane bed ni ne oloko nembni gi ka nitiere namba mane register go e system mar TSC to ni loko namba no is important mondo idhi renew namba no mondo ibed gi namba no nikech samoro TSC oro messages e namba no to ng'ato ni loko namba nango nang meni japuonj nyalo ko kang mano mar loko namba mar TSC. Nitie challenges mang'eny samoro namba nitie gi gik mang'eny. Iyudo ka samoro ne namba no nitie jok mane chandi godo koro gike level ma koro kidwa ni mondo jogo go ni sime mano namba mar ong'we yamo namba mar sime mar ong'we yamo namba ni mobile number nyalo kata ni namba mar TSC no TSC number kinyalo mano mobile number mar ng'ato. But also nyaka koro wang'i kendo gimomiyo jopuonj budho oko kapok ondiki. TSC nigi regulations, nigi way monego bed ni indiko godo jopuonj. Kendo standard en gima ber, en strategy mobedo laid e TSC kaka onego bed ni jopuonj indiko. And the fact is ndiko jopuonj onego bed ni chakore gi jogo mosebudho oko. Necessarily ng'ato bende is important, lakini the basic thing en ni ng'ani no graduate karang'o. Ng'ato nyalo bedo ni ncha osebedo ka timo tije moko, osebedo ka en maybe banks, en gik moko mamoko, kaso oduogo chako somo odhi P1 maybe ka koro jaiga 39. Ng'ani o graduate 2 years or 3 years later, o graduate ka en jaiga 42. Ka koro idwa ndiki ji ting'eni dhi wach ni en jaiga 42 lakini osetieko ogo higa 2. Samoro koro en jaiga 45 to osetieko higa 2 nikech osebedo oko for long kotimo gik mamoko koro koduogo e TSC. To nitiere ng'at mane o graduate e TSC chon. Ng'ani endi koro dhi gi higa 37 kaka japuonj wacho to no graduate higa 13 mokalo. E sama indiko ji consideration mar guidelines mag TSC and from the year of graduation. Onego ing'e ni ng'at mosebedo oko from higa mang'eny chal nade ekindiko jogi. And the truth en ni TSC ne nigi guidelines mane guide kaka indiko jopuonj. And gimadwa wacho en niya, chandruok mwasebedo godo e wach mar ndiko jopuonj en 2 things: corruption to gi josiasa. Nikech guidelines mar TSC mar ndiko jopuonj moketi koro we sani oket gi piny, inyone piny. Sani koro indiko ng'ato kaluwore gi pesa ma en go, kaluwore gi ng'at mong'eyo. TSC directors and sub-county directors at their lower level mostly gin mag jo P1 nikech ing'e ni P1 ndiko gi opogore gi jo secondary. Jo secondary at least nitie some different. So iyudo ka kaka ing'eyo ng'ato gi kaka inyalo yudo pesa mondo mi ng'ato ema mi indiki. Ng'at ma ok oyudo opportunity, of course ng'ato nyalo bedo gi pesa to kia no mi ng'a pesa no. Nitiere jok ma ni dwaro chiw pesa no to kia no mi ng'a, koro en omedo bedo oko. To nitiere jok ma onge pesa to bende ochopo nyaka level monego ndike to ok ndike. And challenge mar corruption at the level of employing teachers ema koro chandowa, momiyo jopuonj nyalo bedo oko mang'eny for a very long time, 13 years. Every time masani kindiko jopuonj onego bed ni ng'iyo ni graduate higa mane, to higa mani graduate ni chako gi higa no.
And I don't think NISA up to now jo 2013 onego bed ni pod ni oko. The last time we checked kata mnaka mwalimu bende no wacho buon wacho kata mna nja higa mar 2010 nyaka sani kata ninja higa mar 2010 pod ni oko. To kidhi e system mar TSC tidhi yudo ni ja 2020 ja 2019 osendiki. So the question may be penjori ni ere kaka ja 2019 odonje system to ja 2013 ja 2010 pok odonje system. And nikech the truth of the matter en ni nitiere ja 2020 ja 2019 nong'eyo ng'ato manyalo rwake system. Emomiyo koro ng'at ma ok ong'eyo ng'ato ma ong'eyo ng'ato dong' e system. Number 2, josiasa. Kendo josiasa ema koro donjo oketho system mar education gi ndiko jopuonj moloyo ng'ata. Nikech sani endi every day, and this is a confirmed thing, ok en gima tugo. Nikech wang'eyo nyaka josiasa wanyalo kelo ni jopuonj mondiki josiasa. Josiasa ikawo forms mag TSC to tero e gwengegi to chako ndiko jopuonj, gine mag ikawo forms go to dong kata videos nitie musesho kata TV stations ka munyiso jasiasa ma ochiwo forms e liel, ochiwo forms e Harambee. Nikech ang'o? Ndiko jopuonj is solely lying on the hands of Teacher Service Commission. Lakini Teacher Service Commission obolo wach mar ndiko jopuonj, sani jopuonj koro ndiko gi josiasa. It is very painful. Nikech koro jasiasa ndiko ng'ato kaluwore gi supporter. Baba osebedo ka pinga, an baba mapinga okanyal ndiko nyathi Opolo. Nikech Opolo en ng'at mapinga. Mane challenge makoro bedo to an extent makoro jondiko jopuonj chalo mana kagima indiko ji kazi kwa vijana. So it is important mondo TSC or take the responsibility of employing teachers kaka gisebedo ka gitimo, mondo mi guidelines moketi o mi jopuonj mano graduate chon madhi retire kapok ondiki oyud yo mindiko gi godo. Ero kama na inya tangeni kodo